E weche mag thieth, jochiw thieth e sekta mopogore opogore koro dwaro mondo migawo mar thieth oket listi mar joma ne ogwel e tije mopogore opogore e migawono ka giwacho ni mano ne otim e ataro mar chik. Okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi jwang' wadhi bedo kae ka watudore achiel kachiel kod nyawadwa mano Simfros Okinda mondo miyo lernwa mathoth bede ni kama intiere nyaka sani ywak mar jochiw thieth en mane. Simfros Okinda, misawa, nyaka sani chal mar wach gin mage, jochiw thieth ywak gi maduong' gin mage nyaka sani. Simfros. Erokamano nya Cleophas, mana kaka iwachono antiere kae magawa moro e boma ma Nairobi ka bende koro jochiw thieth riwruok mopogore opogore mag jochiw thieth ogolo ywak ka giwacho ni welo manyotim nyoro e migawo mar thieth kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha otim ataro mar chik. Mokwongo giwacho ni yierono kata tijego ne ok oland ayanga kaluwore kod pend chike ma pacho ka mondo jogo molony okwa tich mondo migi e yo makare. Giwacho ni gin joma nogwel mane ok onyiso kata gombo mar kawo kombego. Gima duong' giwacho ni kuom e sekta mar thieth nitiere okenge 32. E okenge 32 go mana joma tiyo e okang' achiel kata sekta achiel mar thieth mago gin lakteche emano mi tije makamano. Riwruoge giwacho ni nenore ni migawo mar thieth ok ng'i wechego eko mar neno ni jokanyo duto e migawono omi tich e yo makare mar neno ni oganda ma pacho ka tiyo kaka owinjore. Achiel kachiel Cleophas abro riwora koda Collins Otieno bende en achiel kuom jotelo mar Association of Nurses e pacho ka mano mondo miyo lernwa ni to ywak magi gin mage kaluwore ni bende gichiwo ndalo 7 mar mondo migawo mar thieth oketh listino kendo chak manyien chiwo tije makamano machiegni. Erokamano, an nyinga en Collins Otieno Ajwang'. Collins Otieno Ajwang' an jatend nurses Kenya ka mangima korka miluongo ni National Nurses Association of Kenya. Awan ka mondo wawach ne jopiny ni ok wayie gi welo manotim gi Cabinet Secretary jatend migawo mar thieth Dr. Susan Nakumicha mano walo jotend sekta mopogore opogore e thieth e migawo mar thieth. Omiyo awan ka kuom cadres jolony mopogore opogore mag health moting'o nurses, moting'o clinical officers, moting'o pharmacists, moting'o laboratory technologists, physiotherapists, ne wang'eny. Migawo mar thieth sectors go wan 32 to e welo mar jatend migawo manotim nyoro nodhi ataro gi chik manobedo passed in 2017 ndalogo ne under leadership of Dr. David Mailu mano ng'ado ni sekta mar thieth ibiro pogi e gik miluongo ni directorates mano nego beda bich. Achiel kuom gi ne medical, nursing, pharmacists, nen migawo machielo nen mar administrative. Koro migawo gi kopoggi to nego poggi e kind jothieth te nikech health ok nyal tim gi ne group achiel kata jolony achiel. Koro jolony achiel obedo ni jolony achiel obedo omi tijegi omiyo ne ok wawinjo maber kaka the rest jok modong' migape 30 modong'. Koro Health Act 2017 notamore ma koro noketo migawo gi kaka ipogo tijegi e departments kata directorates abich. Koro wayudo ka jatend migawo masani nowe mago to they appoint jok moko nono to kata mana marwa mar nursing ni ne oko recognize kendo ne oko tim appointment mora kanyo. Mane momiyo ne wakwayo jatend migawo ni wamiye ndalo 7 mondo o revoke gima no otimo mondo luong wa jotelo mag health migampe modong' mondo wabed kode piny mondo walos wachni. Ko ok waloso wachni through negotiation to koro waneno ni wabiro dhie okang' machielo.
Erokamano. Cleophas mana kamano mago e ywak mabende riwruoge mopogore opogore mag sectors mopogore e bwo migawo mar thieth ni godo ka bende koro gichiwo ndalo abiriyo ni migawo mar thieth mondo mi oketh listino kendo chak manyien ka kwayo margi en ni mondo mi oket kombe kata thuologo e oboke mapacho ka mar mondo mi jolony madwaro mar mondo mi otel e migepego mondo tim kamano. Kao kamano aduoki e studio. Agoni erokamano ahinya Simfros Okinda wacho ni weche mag thieth bende gin moko machiegni ahinya gi dhood chuny oganda. Erokamano kuom miyo ripoti makare wage maber.